Machiegni nya Kwaramogi laiwa duto mag tudruok gin moyaw kendo nyalo tudri kodwa achiel kachiel. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Liz Otieno. Bed kodwa e chakruok nyaka giko. Ka wachako en jatend migawo mar thieth Aden Duale wacho ni piny owacho biro luwo chik mar doho mar chungo gedo mag kuonde keto tenge jotuo mag Ebola e kan ndeke jolweny ma Laikipia. Kata kamano Duale lero ni pen chik matayo weche mag thieth mamiye teko mar kedo gi tuo moro amora kamoting'o Ebola biro kete tim kendo keto kenge ma thiro tuono donjo e pacho ka. Duale nowacho magi romo mane obedo godo gi jokanyo sekta mar thieth ewi tuo mar Ebola ne ikruok kaponi tuono nyalo muoch e pacho ka. Romono biro tok odiochieng' achiel bang' ka jatend migawo mar omenda John Mbadi yango ni piny owacho tengo omenda mar kedo gi tuo muoch mar Ebola. So I will welcome those are the people who when we get stuck. Laikipia County facility is part of the 23 facilities, and we are a government that respect the rule of law, so we abide by the court decision. But in the event we need to invoke the Public Health Act, Section 35 and 36. We will invoke the Public Health Act. An epidemic of this magnitude will not wait for more consultation. We have to save lives. We have to prepare the country. Today we must choose to be proactive and not reactive. As we always say, the greatest response to an outbreak is preventing it from ever happening in the first place. And I think that is why we are seated here today, for our preparedness as a country. It is important again for the communities to know if you need to travel to DRC or to Uganda, unless it is extremely necessary for now, we would urge you not to travel at this particular moment. Jatele kweth mabala kod piny owacho chako limbe margi Mandala Day e Imbo ma Kenya kama giwuok tung' mosuo kod spika mar od bura Moses Wetangula kaachiel gi ogayo ma jotend migepe Musalia Mudavadi kuom tiyo gi ombulu mag gwengego mag Imbo e chopo ajenda mag giwegi. Kane gilose kaunti ma Kakamega kod Vihiga, jotelo go nyiero paro moro amora ni gidhi pogore mondo ne yiero maduong' mabiro. Kaka jafwambo marwa Chris Owino miyowa ler. E safar mar sero ombulu mopugno mag gwenge mag Imbo mar Kenya, kweth mobalo kod sirkal ochako limbe margi mar ndalo adek e counties mag Vihiga kod Kakamega. Ogaye mar DCP Rigathi Gachagua opodho e lowo kod spika mar od bura Moses Wetangula kaachiel gi ogaye ma jotend migepe Musalia Mudavadi ewi mano ma owacho ni en tiyo kod ombulu mag Imbo mar Kenya e chopo dwachgi mag siasa. Sasa mimi nauliza nyinyi, kama ile Kasongo aliahidi mwaka 5 hajafanya, mtatanganya mumurudishe? Ati sasa atakuja hapa aseme atamrudisha Kasongo. Wewe Musalia ulipata yako, watu ya Vihiga walipata nini? Wewe Wetangula ulipata yako, watu ya Western walipata nini? Kalore kode Wetangula kod Mudavadi ne ojwang'o singo ma William Ruto ne omiyo jodak ma Imbo